en TBT Throwback Thursday. Wapare gik moko manene manotimore. Uri nyaboro onge gima ne mora mogik ni japuonj ochopo e klas gi list mag jok manigi school fee idwa riemb ji. Iwinja. Inini mipile. Bwana be kata kosa yani adhi makato luonga kato koluong nyinga ni an gi fee balance gate. Iwinjo. Yani adhi moka ngichien. Gimoro ni bro nyisa ni we ka hapa tulishaongea na mamako ama babako. Mano japuonj no nyalo wango ya marach. Yani once niliso sechope class abiro gadhe dala. Nikech benefits nitie dala kuno. Nitie rabuon mana weyo. Mano tiri gutino. Nitie joyo. Nitie oro. Ing'e oro. Oro tango. Kun mang'ich. Ojen. Iluno jen. Uluno jen. Nitie ojen bende kanyo. Koro wuod nyaboro onge gima ne mora ni japuonj obiro basto kata kopona minora manade madoge class ka. To japuonj be chak biro to yudo ka one less. Nito kuro kupuonjwa japuonj wachini mano namba moka puonji. Onego benwa mathematics double lesson. To okanyal puonjo namba no tina inya. Do assignment. Go to page you what kind of kwano. Do question 1 to 5. The algebra item question 1 to 5. Japuonj usichiwasa. To onge mano gima ne mit na mogik. To onge gima ne chwanya moloyo. Na chupa dala ne pap. Nito mama wamako bada ni chiedha de wugi japuonj. Yedi kata ichopa ni ni embe kara no sayudo school fee no orita mondo chop dal ichopa ni makata mepe pukimeto wadogi ni wadog school yadi ya nyangadore ya ne ngadore pache mamare eto ikrok mar pesa to doyudo kany no ngena na dhi duok mado we abe dala ka dhi akwa to onge gima ne mora na chopo dal tiji sare gonyi doke de kwa kuka wane mathematics double lesson. Omera adunga ngeji bawe chien. Mr. Savimbi. Omera geyo. Angeo ni Mr. Bolo biro. Abale puonjo makwano Mr. Savimbi. Asene no timetable kaka ne chalo. To ginga mapuonjo kwano no. To whether be teach. Koro kain mathematics double. Chemistry double. Biology double. To make the matters worse. Geography double. History. Kwane mara kada bogi chemistry. Koro. Lakini tete ngano biology. Ni tomore biology. Biology na bere. Kwano. Inena nade. Pesa aja kwano ni maber mako piny. Mindi kibuku ni mano ko winjire ko maber aja. But kwano pesa mikwa na chenga kama. Okay, dog ni punja kwano mondo chibura angedu ko chech. Angedu ko chech. Mi awa pesa ne ka ngiwo. Koro ngima machon masikul wuod jaboro ne mit na marach. Pat mane mit ne kama japuonj riembi. Sabiri bojino. Mera wan kane riembo wa school mera yani bwana bekande kuran gima ne mora en sports makuru wadi tuga Barding secondary school anto pira no keta ne chona gi ang'eyo ifwanya kamichomo kendi ifwa boche okay nitie pira maniseloyo nitie pira maniloyo nyake school dongonge kata mana gengo ngakita gol mama no choma ne loyo ni mako abor ka saitan ni mako gol na mako gol yumo ngokedi mbira luora kama keto lota kama mbira ringa lota kama malinge wiya mago yi mara vite mara school awango ji to gima ne mora ne anja scout ambe anja scout budete mago na chwado mara okay kuro ka sports nitie function mora kam tie scout nyaka bed kanya chel kuomgi kasta make sure que magi konyo go por mane chairman major scouts imani chairman kuro nyaka okay okay kuro chuno ni nyaka kidie function moro chairman nyaka timango nyaka be kuro ne anje scout mera to gimi nyis scout be yani chairman Hivi adhani koro nyaka chairman be otherwise ni jidhi mpira ni 1 week Kiewo di tugo kiewo chope national. An kuro kweso. Jatelo. Bwana ne mitna. Bwana ngima ma school. Bwana ngima ma school ube ngima ma school. Ini paro mane. Mana kane dhe. Dala FM. Ngomi wole. Lesuko ka wodi mara. Chiu nade. Achima beru wodi mama. Ngofuna kana kafala. Akao yombe lesuka. Mate na yombe lesuka mar pala bi. Enati ngeni gimane mora ga inya. Ma bene no kan tindo ogolni tindo odikate game cha to kora anto ni jomoko pendi kene kore wagi kat kora tingene kendo kigolo gego ni pab ni ani moseti komo akmare mano we
Odiege. Yani andra pokati komara. Pi ni yose mana chopo. To kende gima ne rat naga. Ni bwana samoro ingata chiel kato ni bwana idwa no keti nyiri ni semang kata kisadan moro bedo kai mistake moro bedo kai. Ni chwadi ngata chile nyiri bwana. Gino ne rat na. Dale FM. Yeah. Oye hiyo. You wish you very comfortable son. O wat obedo gi ka det bonyo. Ibe ko imagine. Obedo ngiti ya lunch. Ya school. To ongena di somo ne. Kaduta ile dhot ko gi opukutedo. Ana to dale na vera. Ero. Inyera ngoni di race flag. Flag te yuayo. Kuri kia kata ni dhi gol kigoyo. Chako e mungu ngufu. Oya orenya. Mike. Paro TBT. Not one number 1 to 10 or get less than 5. Mobile what is category 1? You know, Bugubiro Coffee for what is very funny. So the Mokomo Namunga, you know, give me a boogie to which way, money in it all. Or you know, king to cook you boogie, Junkando, you need to boogie in Cork. Mos, kare paro lokore kawuono. Oya ore nyaur. Hach. Ragol. Make their boots hot. Omera, gitiende gi nono. Monologi hawa. Awinji. Boots hot. Tielo no. Make that boots hot. Ai la go kindayo. Mero tie boots mok makonda iti bedo mapiny kanyo tugo kodhi mbele. To nitie jatielo nono moro matiende tek en kata kuro chuoye to kopon oswero pinyni. Omako ruedi maber. Bwana muriwi gi mpira. Jabut bet. Bas mano kuro ngima machon ma school. Mano ngima machon ma school. Good morning wikende jawan. Ile pagura. Bwana onge gima ng'ato nyalo fail moko pare ngima school.
primary kata mana secondary. Nelicha henya. Wajopo no somo a primary day girls and boys school. But ini tipo primary school mabe. Bwana dire no ido ka school secondary. Ema uwe. Uno makore. Girls and boys one mixed school. Primary. No, secondary. Secondary. Okay. Mixed. Okay. Girls and boys. One mixed. Ombera primary. Mera we uru bwana. We nyithiro makawuno so. Bwana wasomo kama pogo dot gid risa tek. Kech risa duong malo dot. Kapodi kapodi japunyu kasugi del maber. Ma Mr. Molo biro gi po malongo. Donge tony magi risa toke kocha. No rit no nyathina kanu kuwuok koni. Bwana risa duong malo dot. Risa de maji chame ngwech risa sana. Tugo. Nelis jokaba. Waparo kama nene. Governor Homa Bay